yot mar yudo moro e wiye kanyo ma inyalo yombo godo koth moro ma kamoro inyalo bedo ni kodwa goyi. Abro ng'isi bende wach mar Tasi Pochi Loan, ahinya ka in jal ma jo customers chuli kokalo kuom pochi la biashara, kod machielo miluongo ni Tasi Till Loan ma customer kochudo kokalo kuom till number. Yini makoro koro ber kodi kabisa nyakwara Mogajwang'. Kuom mano tim kinda mondo yud thuolo mar yudo ber mogundho kokalo kuom Safaricom kaka jatim ohala. Bang' kinde mano kende obiro chako mana twak achiel kachiel. Seth Jakamolo erokamano ahinya. Seth Jakamolo erokamano ahinya. Urimba Misachi wuod Nango. Aneno ka wendo mara oseyoro machiegni ka kendo en thuolo maber ahinya mar gomba kanyakwara Mogajwang'. Ing'eyo ni ngimani ok ong'e. Kawuono inind diere, kiny inind tung'. Gimoro nyalo chapi ma duoki nyaka ground zero. To kaka inyalo dasori mi ichak wuoth manyien nyalo bedo tabu ahinya. Ting'e ni bende Nyasaye nochweyo dhano ka oketo dhano nyaka ibed ng'ama tin, ibed ng'ama youth ma koro iti. Kuom ranyisi an makoro atiyo kani makoro chiegni dhi retire ni nyakwara Mogajwang' adong' mana gigni manok kende ka ruoth oyie. To plan mane ma an go tok retirement ba ikora maber ahinya makata ka kwa jamba moko pacho to gin jamni machalo nade. Kata koro to achiko lwete ni giko dwe oseromo Nairobi ka tarik 5 miauru rent, nyaka ibede gi plan B. Kapo ni ochopo kinde no molongo ni sunset, tinyalo ikore nade nyakwara Mogajwang'. Nyakwa par matut. Ngimani ok ong'e koso wasika ni pes jodongo chae moliere to kamoro korom chopo dwaro duto te nyakwara Mogajwang'. Samoro in gi ohala to kamoro macho dhi wang' ohala oduoki back to ground zero, inyalo konyori nade. E piny Luka ne wageno weche mag somo ndi kendo jaluno ng'e gi weche mag go book. To nyadi mang'eny kidhi kuonde mag tar somo kata mbalariany iyudo ka programs moko mwaluongo ni parallel programs oganda luo tiniendi. Kata mana somo ji dasora adasa nikech teko marufuku ni piny, pesa onge. To ere kaka nyalo keto siro kata msingi maber ne jogi ma kata kionge to ginyalo somo maonge ng'ikruok moro amora. Mae kama koro kambi mar Madison Group biro e ka nyakwara Mogajwang'. Gin gi products mopogore kata chenro mopogore mabiro konyi kaka ng'ama winjo kinyi makawuono. Yimora kaw thuolo mar wako wuodo nagi ma wiyo timo jere kendo biro konyowa ng'eyo kendo kolo matut moko kuom chenro mabende kambi mar Madison nigo ma bende ber kod iluongo ni Paul Rege ma bende en Head of Retirement Benefits Business Division kata Department Madison Group ma bende nwendo mar wakinyi makono. Erokamano nya kumbiri Ramogi FM kendo machiegni e Ramogi Baraza. Mose nyikwara Mogajwang' mokwongo. Erokamano wadwa Collins. Ana wuon iluonga ni Paul Rege kaka uwinjo no. Ane matelo ne migawo mar Retirement Benefits. Okay. Kambi ma Madison Life ma is one of the companies manebuo Madison Group as the holding company. To amoso uduto nyikwara Mogajwang'. Erokamano. Kimi wasigana matin nono mar kambi mar okumba mar Madison ne. Erokamano. Madison Group en kambi ma oktin ahinya e pinywa ka. Madison nochakore in the year 1988. Ochakore ka kambi maniluongo ni Crusader Life PLC. Kane odiero mane wuon kambi dwa dok pacho kano retire mana kaka ni wacho cha. To omanyo jo Kenya mane nyalo kawo telo mar kambi ni. To ekane koro kawe obedo incorporated then olok nyinge to Madison Insurance Company. Okay. Kenya Limited. Kochopo higa ma 2018 to telo mar kambi no nwang'o ka mixing gimino ni life insurance kod general insurance. Life insurance en madil gi ngima mar dhano. General insurance madil gi moko duto makoro onge ngima. Ma onge ngima.
kaka mesa, simu, gigik mokaina mtoka, pikipiki, pikogo, mago gin general. To koro kibire life, e kumiyudo ka ngima mar dhano. Is taken care of. Koro kambi ne obedo separated into Madison Life kod Madison General. Kochopo 2014, to Madison Investment ma deal gi weche mag kano pesa, keto mwandu mondo okonyi e yore ma kage kacha, bende nobedo incorporated. Koro under Madison Group wan gi kembe adek go. Madison Life, Madison General, kod Madison Investments. Yero kama na enya. Angeni ibiro tumo products mamoko ma bedege go nego mondo japinyo bed gi ng'eyo. Bang' mi wasigana makamagi ulak machalo nade in terms of bedewo, gimoluongo ni network mar branches mag ulak machalo nade? Walach. Kenya, umako Kenya mafwanda? Wamako Kenya motegno. Iyudo wa in 27 locations. Fuonde Kenya ma kagi kacha. Koa Thurwa Kisumo. Wadhi Western Kenya, Kitale wantiere Bungoma. Iyudo wa Kisii wantiere. Iyudo wa Kericho be wantie. Kidhi Mwalo na Mchumbi. Iyudo wa Malindi. Iyudo wa Mombasa. Iyudo wa Voi. Nairobi, Wadhuro. Iyudo wa different locations within Nairobi, about 5 branches within Nairobi. Central Kenya be wantiere. Kum migepe adegi subsidiaries adekge ichako ge life assurance ka gin products magi ma ungo under life assurance ka? Under life assurance wadil gi retail, matiende ni in ng'ato binafsi madwaro insurance mari inyalo biro Madison, to wabiro winjo dwachi to kwabi koso gimwa wanami manyalo loyo dwachino. To ka ae retail to koro wan gi corporate makanyo koro wa deal gi kembe madwaro life insurance ne jogo matiyo nege. Then what deal gi koro the next branch would be en bende chalo corporate, but en koro wadil gi institutions mamoko machalo kaka bengi, mose miyo ji loan, to dwaro ni gimi loan, to gidwaro ni just in case igwelo debe, to ntiere kaka ginyalo konyore. Koro under individual life, wan gi bima ya karo, ma ene flagship insurance marwa, mar school fees. Ki mondo bedni mondo donji e program ni, tiende ni ibiro irwa to wawuoyo, wabo ng'eyo dwachi, aito wakonyi pango the proper policy me inyalo kao. To en the main benefit ma en go, en ni okonyi or okonyo nyathini in the event ni ionge to nyathi onego bed ni this school gichulo school fees. Koro benefit miyude bro luwore gi gima in idwaro kod pesa midwa ni keti, nikech en pesa minyalo ket dwe ka dwe, or kihero bende inyalo kete dichiel e higa. Koro mana kaka dwachi gi teko mari nyalore. To wan gi a big spectrum, chakore kata mana from about 3,000 shillings inyalo yudo policy. To ka in ng'ama dwa kata mana kano kata mana 500,000 shillings, podi bro yudo policy maromore kodi. En mana ni kiwango mar keno miketo ema bro determine benefit midhi yudo. To gima duong' nyane ng'ato kaka koro an abira ng'isi ni an gi chandruok makama, tadwa no umia solution kata konyruok. Koro gima pimo nwe ma koro miya gimoro ma is tailored mabro konya kaka insurance company. To maduong' mogik en ni insurance dwa ni mondo okawni midekre
ma ok ichano, gimok ichano, obed tho, obed tuo, obed gimoro amora manyalo timi manyalo ketho kit ngimani ma ok ochan. Kik obed gima ne ochan, obed gima nok ochan. Koro mane momiyo ibo kawo insurance. For example, kawa ranyisi mar school fees. Sani ondika gi Madison kendo akawo nyathi akete school, nyathi dhi maber malich. To kagir jachien, mtoka odhi mogweya, koro aonge. Matiende ni msara manyija chulo school fees onge. Koro kana akawo policy mar school fees, bima ya karo. To koro bima ya karo ni ema koro dhi chulo ne nyathi school fees. Koro kane ane akawo nyathi takete school, ma school fees en 20,000. To nego bed ni bima ya karo na makawo ni en policy monego bed ni nyalo chulo na siling 20,000 ni tam ka tam ka nyathi ni e school. Koro mago mane twak mabo bedo go kodi mondo wawinj ni to dwachi chato chal nade. To dwachi ni inyalo loe gi product machal nade. To kapo ni kech dhano kitwa gi timbewa en ni ji ohero gik mabeyo. Samoro gimidwaro en gima tekoni ok nyal. To maldo be wabro wuoye kendi wayud kaka wanyalo romo. Ok ibi wuok nono. Nitie kuma nyaka ang' warome. Nikech kisedwaro to nyaka yude. En mana gima ni dwaro cha ema nitie kaka wabo inyalo lege matin mondo chop kar tekoni. Kar teko customer. Kar teko customer. Koro kik luor. Kik ng'ato luor ni ok onyal yudo gima odwaro. Erokamano. Mopogore kod siro machielo ni iwacho mar investment kod wealth management. Investment gi wealth management to chalo gi pesa minyalo kete e account ni mar bank. Pogruok maduong' en ni kaka ung'eyo account mar bank ok nyuol. To sani king'iyo kata mana gaset ma kawuono, tibro nwang'o kantie mani market funds moketi business day. Tibro nwang'o ka Madison Investment is one of the companies manigi manigi return mamalo kabisa. King'iyo in the insurance industry. So in ng'ama koketo pesa ni to on average inyalo bet kata mana ni yudo 12% investment returns pesa nino. To be en pesa ma sasa midware tinyalo gole ka en money market. Onge restriction mora okotami gole. To pesa mora ma in go be inyalo soe account ni kanyo. To wakete mayot nyowuoyo. En ka in gi pesa e M-Pesa tibole iye kucho. Kar mondo ibed gi M-Pesa e simo inyalo bole iye kuno. Kidware tidhi adhiya kendo to mana e ginene, mana e portal. I apply for a withdrawal. Kendo pesa no bira e M-Pesa ni. Koro en yo mayot malich mondo ng'ato obed ni keno go. Kendo ina mana ma miyo ibedo gi returns maber kabisa. Ntiere moko bende kaka ntie miluongo ni wealth management. Mano to kendo koro kikete pesa to ikete pesa muda ma oyware matin. Maybe dweche 3, dweche 6, dweche 12 kamano. Koro in emiyiero. But berne in gi pesa moro pok ipango kaka idwa timo. Inyalo bole kacha. To kibole kacha to onyuolore. Mane berne. Nikech ang'eni wate wang'eyo. Pesa kibedo go ofuko. To bro yudo tich kata kuma nok onego bed notiye. Nyako yud tich. Koro ka in gi pesa ma bet bop nikech ginto kendo koro wealth management kocha to ntiere minimum investment madwarore. Ka in gi pesa mabet bup to pod ionge kode gi chenro mora tikawe tikele Madison Investments tikete wealth management. To wealth management berne en return ma is fixed. Koro sami keto ting'eyo ni kaketo $1,000,000 to kabiro kawe bang' dweche 12 tayudo 1.2 million. Ma
in ionge wach moro amora, in 1.2 million emibiro kawo. Koro en kendo nwang'o ka kendo ginene interest return mare ni malo matin. Kama dhi Madison General. Yes. Madison General kore kuma gikimigeno maonge ngima but igeno nikech wan gi gik ma wageno kabisa. Gikimigeno maonge ngima ikaone gi insurance. Ng'enyne insurance ni bedo ma ka gimoro otimo gini ka en electronics in gi ng'amonagi ng'amohero thum in gi thumbi moro mondisore maber ikawo ti insure. Stima nyalo biro mateko ne ng'eny saidi mawang' ni thum. Mano boka mano can be covered. Maka gima kamano timre tiyudo kaka ibedo compensated. Mtoka mari kinyio mtoka mayom mang'ich iriembogo oking'eyo chieng' onge ng'ama wuok e ot kong'eyo ni dhi yudo accident. Yes. But gigo timore. Mago gik matimore. Koro kendo mano ibo kawo insurance, comprehensive insurance. To in fact kidhi kata mane records mag IRA is the Insurance Regulatory Authority ma ochung'nwa ma ng'iyo ni to the insurance industry timo. Ibo nwang'o ka Madison General Insurance en achiel kuom kembe ma iwacho ma Insurance Regulatory Authority wacho ni chudo girang'eny mamalo. Koro kikiluor kendo kaka ng'ama nigi gire migeno kidwaro insurance kichang'eni in the past insurance kembe mag insurance obedo gi nying marach kabisa. But mago gin gik masani koro change nikech chik nitie marito sani ng'eny. Chik bende ose advance ma is taking care of the client. Customer en ng'ama ing'iyo girang'eny mamalo kabisa. Koro ma kikiluor kiyudo chandruok to Madison bro bire makaw ni chandruok no kete obed manyap kabisa. Ero kama nanya dipo nitie moro ma wiyi wilgo. Employee benefits ka yes wan kode tieng' diriyo. Yes. Employee benefits ka wan gi medical mano mar thieth gi malich ahinya kendo thieth gi manyalo kelo dhier ma ka nyalore to nego bed ni kila ng'ato nigi insurance ma medical ma kituo tinyalo dhi osiptal ma onge mibadhi moro amora. Koro mano is one part of employee benefits ma wan go korka thieth. Employee benefits kendo ma wan go koro duogo Madison Life nikech Madison nikech medical to nitie Madison General. To koro the other part mar employee benefits ma to koro biro Madison Life ma kain gi kambi obed kambi maduong' obed kambi matin. Yes. To ne jotich makonyi inyalo kawo negi life insurance. Life insurance ni tiende ni in gi jotich ka maka masira mar tho odonjo to the insurance company Madison chuli. Bro luwore gi kaka iwinjori gi kambi. Inyalo wacho ni jotija gi ichulo gi ng'ati chulo milion 10. Tiwacho ni kotho tidwa ni mondo ochuli didek. Matiende ni milion 30. Yes. Tibono ngoka premium mechulo for such a cover. Tin malich king'iyo gi benefit. Mamane mamiyo kendo kaka ng'ama nigi employees kaka ng'ama nigi jotich. Yes. Dwarore ni kaber. To kik ng'ato bed maonge gi insurance. Nikech konyo kabisa ne familia mar jogi sama koro tho owuok. Aite ka koro wadonje koro retirement benefits which mabende makore chunywach mano kore chunywach. Ma retirement benefits ka mabe koro employee benefit. Nikech en koro en pesa ma odwa chalo gi ma wawacho mag Madison Investment. Yes. To en koro en keno
ma is very particular ni mar retirement. Nikech pes jodongo moro michiwo e gweng' cha macha to tin. And especially ka in ng'ama osebedo katiyo. Koro kaka in aneno kaka wang'i ler ni to in irito ni ma ng'wono ma Nyasaye ma ng'wono ma Nyasaye ng'wono no emomiyo nego bed ni in bende ijiwo ng'wono mar Nyasaye no ibo nego bed ni jiwe ba ibedo gang'o gi a retirement benefits account ma inyalo keto kata mana ni every month ka misaro donjo tichodo bathe matin tikano. Yes. Ajawache ni en misara ichamo kawuono tikano mondo icham sunset years kaka ni wacho cha. Yes. Bernde. Nikech ibonwang'o ka ng'iya mieche wadala kucho. Ting'e jo mosebedo katiyo ne serikal. Research wacho ni gine magidak aming'a bang' retirement. Moloyo an kodin mantiere private sector. Yes. To gima duong' momiyo en kech ng'eni sirikal nigi pension plan. Koro wan ka wan e private sector ka indi to kwachanore malong'o. To anwang'o ka koro chandruok ng'eny bang' retirement. Nikech nichi ng'iyo ni every month gimoro donjo to koro gino serumo koro idok pacho to gino onge. Ting'eni ng'ama fuke ni nono to nwang'o ka ng'ima tek saidi kabisa. Koro en ni retirement ni ikelo to wakano ni to nyuolo interest e bende to you'd be surprised the power of compound interest. Ena pesa miketo kawuono nyuolo interest ma kawuono to interest monyuolo kawuono ni nyuolo interest kiny to ena kamano nyaka chieng' retire maka ni ng'amo chako tich ka happy ne ber itieko school kata gi higni 20 tichako tich tiya for 40 years ichopo higni 60 ti retire tikano pesa every month through the 40 years. En pesa maber. En pesa maber miwuoro. Kada bang' retirement ko daga kichano. Dak maber kabisa. Kineno kaka kidhi kata nam chumbi. Yes. Tibo nwang'o ka wasunge ntiere modak. Ng'eny jodak mana gi pension. Kech ng'eny gin gichake kapoka immediately ka gichako tich gichako save. Okay. To gin chikegi okoyiene gi golo pesa ma pension. Ma wani neno marwa at least kaponi ichikori ya Radio Ramogi tibiro Madison. To samia Radio Ramogi kane un gi pension skin tinyalo golo pesa. Gin onge cha golo pesa. Gin pesa no kaka ni chako kete neno nyuola nyaka retire. Emomiyo by the time makoro gi retire to ng'ato nyalo buok mabi madak ka kingi kamodwaro. Koro wan bende mane gima daher ni kaka nyikwa Ramogi daher ni mondo watimang'o wadonje. Erokamano ahinya. Retirement benefits account ni kata mana product mar retirement benefits ni en ang'o gang'o ma nyaka bedgo mondo a opt in adonjie maungo kaka Madison? Gima bodwarore nitie mana form mifilonwa ma be onge complication mang'eny. Ibed gi pin number tibed gi ID to wachaka gi pesa nimo matin minyalo chakogo koro ibed ni ng'ama gino nie pachi masasa miyudo nikech wan gi avenues mang'eny mag chudo. M-Pesa nitie kiyudo pesa tinyalo keta inyalo kihero bende inyalo donje bank. Wan gi bank accounts mopogore e bengi makadha midonja ti deposit to kihero bende ni keto gik machalo standing order mago ten tiere to ka in ng'ama bende en employed to inyalo ng'ada msara achiel kachiel nikech pesa mosedonjo fuko be mit golo tek. Koro samoro wawacho ni mong'ade gi kucho ber maloyo. Erokamano ahinya. Pesa mapiny mogik ma ng'ato nyalo donjo godo e plan ni en pesa di? Nikech kanye ma penjo mageno ne jo penj bende biro penji. Erokamano wuod luo. Ka wache
kako onego bed nobedo to en ni daher wacho pesa moro bende mabiro konyi nikech wanyalo wacho ni siling 10 nikech kikelo no siling 10 ok wabi tamre kawo but siling 10 biro konyi maybe ok bi konyi but koro ka wang'iye matut ng'ata manyalo bet ni nigi yuto moro amora tikawo kata mana 10% mar yuto ni machalo kaka tithe koro yi tithe tikano mamari kisemiyo Nyasaye mare ikawo 10% tiketo koro ka in jalupo tidhi nam ywa rimba chieng' na iloso siling 5,000 kawo 10% mare iluongo na ng'ata malo 10 kawo ata malo 10 tikan mar retirement kinyi kichak idok tiyudo 10,000 ichak ikawo ata malo 10 tikano chieng' machielo kidok to nam ne rach miya kata mana nono bende winjore awinja ni kawuono to onge koro en mana ni i develop team mar keno the habit of saving from your income kamano be tek tibedo ng'ama ochano kata mana ni every month abro keto pesa maromo kama kochuno ni nyako beda ata malo 10 no onyalo bedo gimoro amora ma ine midwaro ine ming'eri expenditure mari gima donjo gima midwaro gima midwaro makinyne gima midwaro makincha yes idware no chal nade nikech kikeno mang'eny to mitne mitne dhi romo gi kakikeno to kadok e penjo mipenja tawache awacha kaka nipenje yes kata mana siling 500 wakawa mar chako to koro kaka idwa time bang' mano to koro waweni thuolo but watemo jiwi ni ikete pesa ma kata in ing'eyo ni dhi konyi mbele kanyo kik obed kawache gi dhok moro mandalo mana dong kik obed tugo mar kalongolongo nyakipar matuni to ngimana makiny adwa no chal nade exactly mane penjo manyaka ipenjri minondri kaka ng'ama dwa keno mokwongo mondo kata kidago ngimani kik imi pressure jogi matino pod menyo pod dongo imien gi giri moro minyalo konyorigo ikelo kuma mit kabisa ing'eni wan madongo king'iya be okatin ahinya yes but duong' be okaduong' ahinya yes but ka wadongo to wan madongo ka wang'e ni ng'ama mama gi baba janyuol nyathi maritu to abe koro tinda an janyuol to ka ng'iyo me kaka to ok apare ni giparo kaka paro ni an bende koro an Gen Z to kiweri gi Gen Z nitie makoro luwogi ni Gen Alpha yes makata koro malich gin giloso margi ok ging'e ni onego bed ni gikonyo chien koro kiseng'iyo kamano to onego bed ni bende ing'iyo ni kik abed burden ne joma biro bang'age koro mano kende gimoro kendo monego bed ni itimo onego bed ni ibedo go gi paro mano gima onego bed ni ibedo go e paro kabisa wang'iyo kata king'iyo kaka sirikal bende tiyo sani sirikal nokelo chik manyien mar gima luongo retirement benefits ni masani inyalo donjo nyaka kembe moko mag ji giwegi mopogore kod mar sirikal ming'adi statutory deduction machalo mar NSSF ni opogore nade kanye ma wadonje yes kaka private sector yes nikech NSSF nitie mamano to mar sirikal emochung'ie yes to wawacho ni ka dibede ni in gi kwan moro ma extra midwa ni kan to wan bende kaka Madison Life wan gi arrangement mar keno ma okibiro to pogruok en ni koro this is in the private sector ma ntiere chike ma rite ma en pesa ma is kibire insurance company pesa mokan mar aerini e pesa ma
safe moloyo pesa te. Nikech en pesa ma ok en pes insurance company kata king'iyo bugewa mag accounts, yes. Ibon wango ka ok en asset ma wa recognize in the balance sheet, nikech ok en pesa wa, en pesa mokan to kuom siling ka siling mokano, wan gi asset ma cover koro bed ni and mani mibo yudo ni nitiere kambi moro, ahero go sigana ni nitiere kambi moro miluongo ni Kenya National Assurance Company, mano podho ndalo machon kabisa, apani 1998 kucho. Onge ng'ama nokano pesa mar pension Kenya National Assurance Company ma pesa neno lala, ji teno chula. Eto mane kaka life insurance companies gin gin nitiere chike ma orito gi maber, ma kata kaponi wach moro mibadhi moro nitiere kambi ma kambi bede ni podho, to ng'amo keno to ok lal pesa. Kaka ni wacho sani un gi regulatory authority miluongo ni IRA marito korka insurance. Ma tiende ni kendo koro wan to koro komantiere ma en retirement benefits. Wan koro wan gariyo, nikech an insurance company an gi IRA, to nikech adil gi retirement benefits an gi RBA. Koro retirement benefits authority benika, IRA bende nika. Koro gin tijgi en ng'iyo compliance ni watimo kako nego bed ne timo. Mondo jakeno kik lala, nikech geno mar jakeno ni be pesa nani ni safe, ben kama ber be anyalo yude banka kasa madware no. Mano gima ging'iyo malich moloyo to RBA kata king'iyo chata mare mane beginene mane establish RBA and to safeguard the interest of the members of the scheme. Koro gin in fact anything manyalo bet ni interfere gi jakeno nyalo rocho kethi kodgi dwach jakeno kethi kodgi ting'e ngal lwet sirikal bor sawa ma kinyalo bet ni ini ni ng'ama sakasain mana gi weche manyanyasa jakeno to RBA bro donje. Erokamano ahinya. Ing'eni Ramogi FM iwinjo nyaka gi joma ni diaspora. Nitie diaspora moro penja kani to gin kaka joma ni diaspora bende ginyalo opt for any retirement benefit product ma ungo. Marwa ni is open to everybody. So long as in an adult who has an income and therefore can save. Ngata ma en ng'ama ng'ongo e yor chik manyalo bedo gi nyalo mar keno. Warwaki. Erokamano. Kumora moro ma intie, nikech piny bende tinde oyawre. Ma kata gi diaspora kuno kidwa keno ok en tich matek, nikech yudo kaka i transfer kata mana pesa midwa kano ni ok tek. Erokamano ahinya. Ng'ato bende penjo kani to bang' kasekune anyalo gole wang' achiel koso agole mana kidam. Mano boluwore gi dwachi. Kidwaro ma igolo kanyakla ok watami, nikech remember maindi ne en keno mari, ine ming'eyo lengo ma in go kichopo retirement. Nitiere ng'ama dwa keno ting'e ni kichopo retirement nitie gige ni midwa timo, kaka nawinjo kigwelo wach ka idwa bet gi jamni moko, koro inyalo medo jamni. To jamni go be ing'eni gin retirement planning, nikech ginyalo bet ni gibe gikelo ni yuto moro e retirement kanyo. Koro inyalo bedo ni mane biashara midwa timo, idwa golo pesa ni mondo iket kono. Omiyo inyalo gole lump sum, inyalo gole kidam as a pension. Weche ng'eny kande kendo neno ka ji penjo ka mile kabisa, maka ji mos na wendo penja nyite kasebedo gi insurance ama ido shida. Thothne aneno kanyo ka ji manyo claims mang'eny ni guarantee mane tiene Madison ka en processing mar claims itimo within 24 to 48 hours depending on the case. One gima nyalo wacho Madison en ni
kidonjo sami donjo to wabro ketie ratiro mar product ma ikawo mondo bed ni ing'eyo ng'enyne bende insurance bedo gi nying marach ok nikech insurance rach but nikech an ng'ama nokawo insurance ok a understand gima nanyiewo nikech nitiere joma ibonwang'o ka en okawo a life policy mocover for death to en oweno kawo pension kuri neno ntiere winjruok kinde gi insurance en mane koro wan gima watimo kikawo to wabedo kodi piny kapoka wasign the contract to we take you through ni mae giminyiewo mae kaka obo konyi to bo konyi ka gima kama gi gima kama gi gima kama otemre to in return ibende nyakitim achiel ariyo adek mondo okonyi kako nego bed nokonyi no ma onge wan claims wa mang'eny mabiro onge ma watamore chulo nikech joma oinsure gi Madison ong'eyo gima gi insure koro confirmation manyalo chiwo ne jawinjo no en ni kikoluor Madison nigi nying maber koluore kodok korka chudo kamano Wellington Otiende penjo ni yaore maka juma penjo na jatelo nito rates gi chalo nade kata romo nade e money market fund in terms of percentage apani the last time I checked money market fund were neni at 12.3% which is one of the best rates sani minyalo yudo in money market but money market rates gini public information the business daily kata makawuono ibro yudo rates manyoro ka gin publish ka kamano obro ka usimu mag jopiny ka penjo ng'eny ka kamano nya jaduong' Joseph Utia wacho ni in member mar Madison kendo imora nya gi kabino kamitoki ne okwal to ne gikonyi in a record 72 hours kend ni jo must be very truthful sama gichiwo information margi nyakibedi jadiere sama indiko winjiro gi kambi mar insurance nikech kiriambo to miriambo no dhi yudi kiyudo midekre kamano wadhi duka matin yakwada moga jwang ka ingi penjo mora bro yawa line masibu ka tibiro yudo thuolo mar penjo mar achiel kachiel kitimana ka ng'ano ma en Mzito to en ng'ano ma ochopo bei mar Uzito. Ane Mzito, ane matelo ni komiti mar G50. Donga chopo bei gi G50 mano ichopo bei mak Uzito. Ai, ane Mzito ne amondo puodho kayo cham kendo apongo gunde 50 gi cham. Donge kata ini neno ka chopo bei gunde 50 mano itemo mak Uzito. Refa, chungare tugo no matin. Ane Mzito, ane man kod gonde mang'eny e lig. Aseloyo gonde 50. Gonde 50 isechopo bei mak Uzito. Nyiew Coke, Sprite, Fanta, Stony kata Crest, Mzito. Yani nus lita enengo ma 50 bob kende. Mak Mzito kawuono enengo mogonyre ka ofani pokorumo. Na wacho ni kacha ni sani koro M-Pesa okelo gimilo ni M-Pesa Business Credit ma en yor hola minyalo yudo mar konyo ohandi nyakwara mogi. Kadipo ni customer mari chudo kokalo kuom chenro mar Pochi la Biashara, nitire chenro ma iluongo ni Tasi Pochi Loan minyalo yudo nyakwara mogi. Kito ohala mora miloko mae sama timo kamano med jiwo kendo dongo handi e yo mayot ahinya. Pesa minyalo yudo e kind siling 1,000 nyaka siling 150 nyinyo mijuogi ni piny mokalo mondo idonje chenro ni nyakwara mogi inyalo tiyo kod yore ariyo. Wan kod M-Pesa app cha idonje kata kidio star 334# tiluo kang mongisi mondo idonje chenro makamano. Bang' kisedonje nyakwara mogi ekakoto inyalo biro yudo hola mari. Parnia pesa ibiro yudo kalura kura kwayo mari nyakwara moga jwang. To gima nitie en pesa mar hola mokonyigo to duoke bende bedo mayot ahinya. Mondo duoke bende dio mana star 334# iyiero kamonik ni Pochi la Biashara, yier kamonik ni Business Financing, tiyiero available lender,
tiyiero kama ondik ni pay loan, bang'e inyalo yiero ni to adwa chulo loan ni te koso adwa chulo bathe moro, partial settlement kata full settlement. Kisetimo kamano to ma ibiro miyi thuolo mar keto pin number mari tisema na tieko e yo mayot mokalo. Ma en machielo mokelo kanyo kod Safaricom kokalo kuom M-Pesa Business Credit kitimo ka. Mondo siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tinu mari D star 811 star 414 hash. Siku njema Mungu akiwa mbele. Bed ni iuso gweno kata lewni, iuso alot kata iting'o ji, iuso rinda kata inja salon. bed ni ijamo iji mor. Oheni ni ng'eny to dwaro bende opogore. M-Pesa Business Credit mi tasi pochi loans. Yud thuolo mar yudo hola kanyo kod ndikruok mayot mokalo. Yude e M-Pesa app kata di star 334 hash. Kaka imedo tiyo kod pochi e kaka imedo dongori. M-Pesa. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wabiro mako simbe nyakwa Ramogi ka en gi penjo moro amora tipenjo penjo mari achiel kachiel. Ramogi oyawore. Oyawore Victor. Oyawore machiegni? Ma Peter Okum mar Bungu Maina. Peter Okum machiegni? An gi penjo adek mokwongo. Yes. Under insurance mag geche. Yes. Gini the year of manufacture kote en open mondo mi comprehensive. Okay. Mar ariyo. Pagwe retirement kanyo. For example, what ondike tich lakini akati ondike ni mokapar. Kato bi chunga. Oyudo ka timo saving kodgi. What's the way forward? Umogik. Kanya sa de luonga nya sa de oma. To na atimo keno kodgi. Itimo nang'o? Okay. Erokamano. Machielo kendo. Ramogi namba ino na 722 bende one live e yor Facebook kachiel kod YouTube bende. Ramogi. Hello, oyawre. Oyawre Ramogi? Oyawre? Hello Ramogi. Oyawre. Oyawre ya? Iluongi ni Ngatenda. Awuoyo kodo no chakade jakalo katolo kanwa data dagoreki. Machiegni? Penjina wendo niya. Kaponi nene achako education savings plan for 10 good years. To hawi marach ase bedo kase save kodgi for 5 consecutive years. To kanyalo higa mara auchiel to savings udugo tama. Bende nitiere form manyalo jago mayud pesa na cha on the spot. Okay. Koso nyaka rit kuom 10 years. Okay. Koso savings masebedo ka save kodgi koka mbit target manandiko chato mago nyalo bedo kola gero kamano. Erokamano ahinya. Jakatolo ka ino idhaka. Hello, Vioje. Oyawre. Ino chieng' Bob Woodosing. Machiegni Bob. Aneno gineno kamino kone. Kendo entie en gofise. Ende yudo ka gimoro timore. To ka ng'ato be fuatogi. Uyudo ka gino ni seche gik mang'eny ende seche mane kawo gini to nigi koni agini kotimore gi ma but wabiro ng'iyo anena gimo dakika achiel tiseyudo ang'o iseyudo konyruok. Ang'o momiyo ma timore mana ka oseponi gini oyudore to ging'iye seche mang'eny register gi dakika achiel. Okay. Ramogi? Ramogi? Ayo. Pole sana. Owito jawinjiro. Ramogi? Ramogi. Oyawre. Miguna machiegni. Anapenjo ni adonga kiktak chiel. Apenjo ni ya. Yes. To jok mwatiyo e udi machalo kaka house boy, shamba boy, gibedo yene gi kawo insurance. Mane penjo na kende. Okay. Oyawre? Hello Ramogi. Oyawre? Maka Jumamos na wendo. Okaw mos. Kamano ero, ma iloso go mos tigero Land Cruiser. Land Cruiser machiegni?
Okay, napenjo ni ali kaka wan jogo mapoko donje kendo mag keno mag medicine. Eno kingi mag mo nyalo yudo nikech nitiere kata codes moko ma be gin codes moko minyalo tim mana ka indala kata ma nyalo chiwo direction ma inyalo chopo go kambi gi. To mogik codes kaka Homa Bay County kaendi. Benitire jogi manyalo bedo ka wuok e grube ka puonjo ji rang'iny mar bede e chenro no endo ma kapo ni chieng' moro koro iol inyalo yudo aheri mari kata biro no kitiyo gi piny owacho. Erokamano mo mos digero Land Cruiser. Erokamano ahinya. Jaduong' Paul Regado ni duoke penjo gi. Erokamano. Pani achak gi wach insurance ma mtoka ma comprehensive. Yes. Jawinjo ne penjo ni to comprehensive ni en imiye ng'ama nade. Insurance tiyo gi dwachi kaka ng'ama dwa nyiewo insurance. Kidwaro comprehensive to comprehensive emimiyi, kidwaro third party to third party emimiyi. Koro ber comprehensive en ni in iwuon in gi insurance mar mtoki to ng'at minyalo bedo ni iyudo go ajali cha. Yes. En bende insurance mari o cover makapo ni en gi claim mora ma onyalo kata mana bet no kawi ma o teri kata mana e court to insurance mari chulo. E koro mane ber comprehensive. Aibro nwango ka koro kendo comprehensive beche bet kanimalo nikech of the fact ni o cover both in ng'ama okawo insurance ni kod ng'ama ibedo go gi ajali cha. Okay. Koro mane en ka idwa comprehensive to comprehensive emimi en mana ni gimada lero ne jawinjo na en ni comprehensive beche dhi bedo ni malo matin moloyo third party. Okay. Jawinjo madwa keno mar retirement to penjo ni ang'o matimore ka obet ng'ama ne nigi tich to tich orumo kapok ochopo retirement age. Mane gima ne wawinjore ma wawacho ni kapo ni ichopo kuma koro idwaro access pesa ni kata kapok ichopo retirement to ka ine private scheme kaka Mama Madison to ibro yude. Wabro chuli go nikech oktang watami chik in fact okotami kao pesa ni nikech en pesa mani ikano voluntarily. Ini wuon ichiwori ni dwa keno to koro chopo kuma koro idware. Koro wabro chuligo. Aito ema wabro chuligo penjo mi penja cha. Kidam kama ne mi yiero kata te. Koro ine mi yiero. To in the case ma Nyasaye okawi to submit sign up ne account ma retirement wapo dwaro ni ket beneficiary matiende ni maeng'ama kapo ni to kawi kapoka ini wuon I benefit from the policy en makori chule. Koro mano be gima wabro insist kabisa nikech ok wadwa ni wadong gi pesa ni. Wadwa ni kionge to pesa no kon jogi miweyo enemo yiero ng'ama pesa no dhi ire. Education jawinjo wacho ni osechudo kata mana higni moka beach to nokao education policy ma higni 10. Life insurance bedo a bit okadwa tiyo gi gine mar complicated nikech mano bro miyo ji luor. But ingeni life insurance tiyo kama akao policy achulo 10,000 every month to policy ni okava ngima mara makachulo premium mokwongo to sama wuok Madison House kagir jachien mtoka gwea tato to 1 million mane en life mane en sum assured cha idhi chul joga ana chulo 10,000 kende to sum assured mane nie policy nini matiende ni mane pesa maka poni to wuok tichulo beneficiary mari eni chule ka gino timre. Maonge ngado ka wuon to gimoro marach timore na otimore
Milion achiel cha tichula chula. Okay. Ok ng'eni isechulo kata mana premium achiel kende. Koro mane momiyo wacho ni en kendo wachne bedo ma ok en straight line ahinya. Ok en ni koro kani isechulo 10,000 for dweche 10 mabiro 100,000 to koro ni 100,000 no imiduoko ni kakoro iwe chudo. Ntiere kaka ibro ng'ade matin. Ok biduok ni go te, ibro ng'ade matin. Koro mane gimi luongo ni surrender value. To mano koro e pogruok mar Madison. Kech wan Madison gima watemo, wabet kode piny to kok wabet kode piny to wagoni sime kuma nitiere kisekawo. Ka in jawo mabei, ino mabei kuno to wagoni sime to wawinjore ni mae gimi kawo omiyo ibed king'eyo mondo kik wabed gi mibadhi moko masami chudo nikech jawinjo moro bo chako wacho wach claims process ni ang'o momiyo seche ma claim otimore eka kori wacho kel ma wan wanyisi ni ka claim otimore to magi e gik mwabo dwaro ma koro ibedo king'eyo koro ok ni gin gik ming'eyo ka sama koro idwaro pesa wan wamachoni sami kaweni to ka adhiye mogik koro matini mar education ni kano kawo mar higni 10 to samoro osechopo higni 5 to samoro nyalo mar golo pesa ma dwe ka dwe ni tamore koro pesa mar higni 10 cha pod ibro miya koso nikech pesa mar higni 10 cha timi mana ka idhi nyaka higni 10 go. Okay. Mana tho kende ma samoro nyalo to timi to pesa mo ket cha mimi. Koro mar ka otami bang higni 5 to kibiro to wabo bet kode piny. To wabro konyore paro to wabro nyisi nikech nitiere kar higni 5 kanyo ng'ata mosechudo mang'eny ne dweche 36 ntiere gima nyaka yude ok inyal anono but kichudo for less than 36 months to kidek anono because of the expenses bende mwa inka then nitie penjo ma ogik mopenj ka ni to house girl gi house boys ma ji ondiko dalagi joma wandiko dala makonyo e tije mag pachogi yes mano kaka mwajiri inyalo kawo negi insurance oyieni to kata gin giwegi ginyalo kawo insurance to par mana gima nwawacho ka wachako insurance lure gi teko mari ng'ato nitie mabo kawo insurance machulo 500,000 ng'ato nitie mabo kawo insurance machulo 1,000 koro lure mana gi teko mari kuma teko ni oketie emidonje to wan mitwa mar Madison en ni kibiro wan gi products mag jita onge ng'ama anono ng'ato ka ng'ato yuto onge ng'ama anono ero kama na Paul Rege wach mari mogi kano ka sade ko seromo ka sa oringo matek kore ka mbaka wane chuny mbaka timore ka wach mit ka twak mit timore ma wabro nuoyo cheno ni kendo nyakwara mga jwang kendo ka thuolo yudore ago manero kamano to ada medo jiwo nyikwara mogi ajwang mawinjowa to kata mok winjwa bende ternegi uru wach insurance gima ber miwuoro insurance konyo kuma weche teke insurance en gima onego bed ni ng'ato ka ng'ato mana kaka wawache cha kar teko mari in godo to moloyo tabro wacho ni wuothe kata mana branches wa mana Thurwa Kisii Homa Bay Kisumu Bungoma Kitale gi alwora madala kanyo to mondo winjie ni to dudonje program mane nikech ng'ato ka ng'ato nigi kare monyalo donje erokamano ahinya Paul Rege mawuok Madison Group wendo marwa erambo gi baraza okinyi makawuono katemo golo doke itwa iwacho pile ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko antie kod gin tigi manyien makawuono ipuonjori manyalo konyo ngimani gima duong' ahinya nyakwara mga jwang dhi e bad Madison machiegni kodi ka in Wabei dhi mana kacha Bank Road kanyo ibiro yudo ka gin office gini kanyo kidhi kata mana Kisumu Insurance Plaza orofa mar 7 dhi kacha iwuok kodi ka in Bura Nairobi kaendi gin gibede gi molak
kin Kitale, kin Kisii, chop e bargi machiegni nyakora Mgajwang'. Ing'e matut. Samoro nitie penjo moko ma samoro in bende chunyi ne luor kata mana penjo to kata ukido thuolo mar penjo to kamoro ibiro ofisa magi gibiro konyi ng'eyo matut. Indikri mondo iikri maber nikech okach bigi wuodu Jimmy no wacho ni gima kiny akia. Koro gima kiny mikia no samoro nyalo weyo jogi yo machalo nade. Kata in iwuon digombo ni bed gi ngima machalo nade to ka teko mar tiyo mar menyo ni ionge go. Ngeche ni dhi retirement. Koro mae sanya kwa Mgajwang' kikiriti Madison eduoko mari. Kaka pile kaka wawacho ka nyakora Mgajwang' ni Madison eduoko mari pile ka pile. En sa 3:02 mar okinyi weche manyien adimba kod Collins Okaka. Matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Kamara mamitiere nyakoro Mgajwang' oyawre kendo arwaki ni machiegni. Weche manyien lakseche gi wachao kod limbe mar jotelo moyier mowuok e kaunti ma Siaya ma bende gidhi bedo godo kawuono e kar jot mar jatend piny Kenya bure Nairobi kandi mano State House ka otelni kod governor mar kaunti no Migosi James Orengo. Kumano nyasi krado limbe makamano jotelo go ikwayo mondo mi odhi omiye pek weche mag dongruok jototo mago mabende chenro mopogore ma pod ok dhi nyime manokwamo mondo mi chiergi kendo mar mondo mi gikel ber ne jodak mai kaunti ma Siaya. Ne ler mathoth reporter marwa kaunti ma Siaya George Amolo miyowa eyo maket kod mam. Siaya kod telnegi gi Gavana James Orengo igeno ni wang' norom gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare kawuono ka jopiny e kaunti ma Siaya kod telnegi gi Jacob Odhiambo Manuko koro kwayo mana ni mondo giyie gi kwaye mondo giduog gi chenro mege dongruok mabiro konyo jopiny. Agoyo erokamano ne elected leaders duto te ma Siaya kod telnegi kod Gavana James Bob Agri Orengo kod party leader marwa Raila Amolo Odinga gi senator marwa Dr. Oburu Oginga kuom nyochopo mondo mi kaka jo Siaya wabedi e dhok achiel, wabedi winjruok achiel, wabedi e paro achiel mondo wane kaka wanyalo gero Siaya. An kaka japiny akwayo ni rombo jowa kod ker e State House kik bed mana romo mar umo wang' jopiny ni jo wawuoyo e dhok achiel to gik ma wadwaro ok chop kare kendo bedo mana sigana kaka moko mwaseneno. Ochiwo kuom ranyisi paro mar chiero moko kuom chenro mege dongruok mane ochaki to duogo chung'. Akwayo jok madhi e State House ni gima duong' monego kuongo nyisnwa ker ni ere kaka gik manowe manochiko koseket piny dang' tieki nikech wan kod projects madhi 7 madongo mane ker owe kae madhi higa 2 kaka kanowegi por gichung' kar tiende. Kaka an gima hinya saidi en ndara mawelo Kopolo Nango Leonda Oyawi. Wan gi beaches chiegni 14 Central Sakwa matiyo kod ndara achielne. Yieuru mondo unyis ker ni ndara manosechak loseni ogere otieke mondo mi dongruok mondo obed kare. Migosi Manuko manowuoyo gi Radio Ramogi kata kamano opwoyo jotelo ma Siaya kuom gikone yie mondo gitie twech achiel. Koro konywa uru ndara pidho ji mang'eny to ka ndara no chung' to joma mang'eny olokre jokuoye kata jokwecho. An mane ywakna maduong' ne joma madhi State House, riwruok en gima ber, wagoyo erokamano nikech wasechako neno matunda matin tin e tenruok kod sirikandni. Nyiso ni kwariwe lwedo kendo wahunge maber kendo wabedo kod kwe gi dhok achiel maonge koko. Tan gadier ni gik mabeyo mang'eny wabro yudo kopogre gi ma jowetewa mamoko oseyudo. Romo makamano koro gikone to chopo bang' kane ochore nyime koluwore gi ywaruok mag siasa mane nitie kind moko kuom jotelo e kaunti ma Siaya. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Koke kaunti ma Siaya wadonje kaunti ma Migori kama yudo ni chal mar skul primary ma Kangeso ma yudo sub county no Warongo ok ber kata matin kaluwore kod lwasi mare mano kuonde somo mano moting'o koda ka classrooms kod chopi ma koro jonyuol mag jopuonjre masomo e skul no ma Kangeso primary kwayo sirikal mondo mi one kaka nyalo chwalo gi resruok kokale gundo mag classes go. Ne ler mathoth Jojuma miyowa koke kaunti ma Migori. Jonyuol gi mag skul primary mar Kangeso ka otele kod Samson Onyango wacho ni klese mabende nyithindgi nyaka sani koro somo skul korach ma okalo kabendo wacho ni kata mana chope malong'o bende onge e skul ma Kangeso.
Onyango wacho ni jonyuol e skul primary mar Kangeso e sab-kweno Marongo chulo osuru mana kaka jonyuol moko, ka gin bende nyaka koro piny owacho koro keto kenge mane kuonde somo mag nyithindgi koro bedo mano makare. Gik mane wan go grievances ma wan go di skundwa ka Kangeso ka wasebedo ka wan chien kabisa yore mang'eny. Achiel, skul rach e yo mane wan gi problems e classes magwa ma nyithindo some. Ariyo, desks waremo skundwa ne. Adek, cho ma wan godo ok oromo nyithindwa to kendo be ok nober. Kamano. Mae osi kod Collins Okoko mane okwach bun Marongo pole buor ni mondo koro kaw okang' mane koro skul no mar Kangeso koro loso e rang'iny makare kendo klese mabende nyaka sani korach koro los makare. Kangeso entiere e bwo Rongo sub county kama otelnegi gi mheshimiwa Paula Buor. Owinjore obi ong'inwa kaka renovate classrooms magwa ningeche bende wan constituents mage. Onyiswa ni to wan kuma nade momiyo nyithindwa nyalo bedo kasome e kundu dhok machal kamano. Kata to wabiro loro ge ka wating'o boke kendo watamore ni mondo skul olor. Okoko wacho ni kata pi mawande ne okunye sikulno ma onego kony jopiny ka achiel kod sikulno nyaka sani koro ok ti, ka bende mae koro miyo giluoro ni tuoche ma ikelo kod lil koro dek mak nyithindgi e skulno. Wantiere gi pi manolosnwa gi South Nyanza Waterworks. Pi ni nokel mondo okony skul to kony the community. Nyaka ge thuolo mwawuoye ni onge benefit ma community yudo kuom pi mano obedo drilled e skul ka. Kwang'iyo chal mar skul, onge pi. Health and sanitation regulations to nyisowa ni pi owinjore obed e skul mondo okony nyithindo. Onge kata pi ma nyithindo nyalo modho. Classrooms bende richo mowinjore ogo kata pi. Jonyuol gi mag skul primary ma Kangeso be komachielo dwaro mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro ne klas ma jonasari kata ECD ma bende gere sikulno koro ga rang'iny mowinjore kaluwore kod omenda bende nyaka sani koro ketenge ne klasno kendo gedo mare otiek mapiyo piyo. To e wach mar project mar ECD mar under county wago erokamano governor marwa mheshimiwa Ochila Yako kuom ne dewo Kangeso mondo en bende noyude ECD center. To kata kamano gitime follow up mar kaka pesa gitiyo. Waluor ahinya ni pesa olwar e lwedo marach. One taxpayers wadwaro ni mondo wane value for our money. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Porwago manatache kaunti no ma Migori kama wayudo ni jotelo duto moyiere kaunti no kore kwayo mondo mi otiye kanyakla mar neno ni gilombo chenro mag dongruok kowuok e sirkal mamalo mana kaka gwenge mamoko makaluo sani dhi nyime kod yudo chenro maket kod mago. Achiel kuom jokanyo e riwruok mar jodong Luo e lo Ojende mano Peter Otianga Obwanda wacho ni jotelo duto moyiere kaunti ma Migori nyaka koro ne noloso kod dola achiel mondo mi chenro mag dongruok makamano ochop ne jopiny. Owacho ni magi mana nyalore ka giketo thenge pogruok mantiere kindgi kendo gineno ni gichimo sirkal mamalo kod dola achiel mondo mi chenro makamano ochop negi. Kaunti ma Migori wabedo achiel nikech kwa bedo achiel en achiel mar oganda kendo achiel nyalo kelo winjruok mwayud development mwayud gik mabeyo mwadwaro. Kenda sali ke yudo nyakwa rewre. Sama koro koth chwe kama manyido kama, wang'iyo kaka wanyalo go mbaka wakako oganda ma Migori. To wawinjo uma moro. Leaders noko bede one language, kende wacho ni gima chalo kama noko bire yo maber. Daer mondo miakwa our leaders. Ne wadwaro achiel mar oganda mar Luo mondo ka weche kata ka kero se ng'ado mowacho ni biro e kaunti marwa kaka ma Migori to wamiye thuolo mondo waket wechewa maga agenga oko mar leadership kata mondo kwa leaders mane Migori mondo wawinjire uru. Bende nyakwa ng'e ni nyakwa mi governor respect kaka leader mawuok e kaunti nikech ene mochalo kaka jalno mogai mang'ongo mar kaunti kaka ma Migori. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Waringo dhi ka dhowadha nam chumbi kama yudo na achija auchiel ma osebedo ka kwalo omenda kuom jopiny e yor mbui ma bende dendo gi dho ngere ni spoofing ne gikone omaki e kar dak Manyali kaunti ma Mombasa. Achijego magin Fortune Mudhina, Kinyanzui, Ruel Kipkoech Yator, Laban Kipkurui Koech, Weldon Kipyegon Rono, Towet Kipkorir Alphonse kod Kevin Kipyegon Koech ne omaki kod apisas mago kwach kich ma osebedo kaluwo ndachgi kaluwore kod lipode magisebedo ka giyudo e yo maling'ling. Spoofing gi dho ngere en achiel kuom lony ma bende achich
yudo godo ler mar nonro mar simu e yor mbui kata mano tudruok mar mbui mar email mondo mi onere ni owuok kuom kama opuodhi mano kuma ting'o koda ka bengi nonro mar simb ng'ato kendo gikawo thuolo makamano mar gocho ne ng'ato mondo mi giyud nonro magi mano kuma ting'o koda ka pin ma gikone gitiyo godo e lodho omenda kuom ng'ato ma giseyudo ma gigeto. Chenro mar timo pedha makamano nyocha ne ochakore tarik 31 kama bende gikone nyomaki achije auchiel go ka nosechwal gi nyaka e nyim doho ma en ywak mosebedo ka wuok kuom oganda mathoth ma yudore ka dho wadh nam chumbi kendo en lony ma nyaka sani osekelo lal mathoth ne jodak ma ikwalo nonro magi ka gikone ichwe ilodho omenda kuomgi e bengi koda ka e simb ong'we yamo mag-gi. Giko weche manyien e yono madi manyakoro Magajwang' ka thoth gine gin mago motuch kok e kor gwenge med mana kete nyaklond mar miero mar Ramogi. Aneno kosekalo dakika 13 tok saa 3 pod antiere kaendi saa 4 saa 5 saa 6 weche manyien e yo machuok saa 7 wang'e weche manyien e yono madimba. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kaka naseng'isi ni ma en odiochieng' ma bende piny gima hingo kaka wanyalo rito alwora marwa, mbaka ma osebedo ka gore ni to gin okenge mage ma onego bed ni wakawo mar konyo rito alwora marwa. Abiro miyi pado ma bende mulo thor wach ma higani mana kokalo chenro mar Kogwen Okinyi ma kawuono. To daher mar ng'isi podi ni kaka ja ohala kambi ma Safaricom okelo ni geno gi mor putu kalore koda bedo ni gido mako badi kendo gido wuotho kodi mita ohandi chop kama ini won igen ni nyako chopie mako kalo kuom chenro mag hola mopogore masani koro gibiro go kokalo kuom chenro mag luongo ni M-Pesa Business Credit. Tiende nang'o gin siro adek na wacho kacha Fuliza Biashara, Tasi Pochi Loan kanyakla kod Tasi Till Loan. Aseng'isi wach mar Tasi Pochi Loan chanya kod Magajwang'. To kadipo ni customer chudo ka otiyo kod till number inyalo dongo handi mana kod Tasi Till Loan kidio *234# kata kidhie app mari mar M-Pesa e yo mayot ahinya. To penjo mara maduong' mabro mi thuolo mar yudo gimoro kuoma kawuono ma en credit mar Safaricom ma siling 3,000 en niya, adwa puonjora kodi kadipo ni sekawo loan kitiyo kod chenro mar Tasi Till Loan. Kisekawo loan gi Tasi Till Loan kaka ja ohala, idwoke nade? Ang'o ma nyaka itim tidwoke? Adwa nang'isi anena ni idiyo *234#, iyiero kamondik ni business loan, tiketo store number mari, ienter Tasi Till Loan, iyiero kamondik ni repay chudi, tiyiero ni kwan pesa di midwa chulo, tiketo operator ID bang'e iloro gi pin. Inyalo yiero ni to pesa mikawo loan hola ni manyicho wawinjore ni kokalo kuom chenro mar Tasi Till Loan inyalo kawo kind siling 1,500 nyaka 250 nyakora Magajwang'. Koro samoro ikawo kata siling 200 moro ikonyorigo e ohandi kanyo. Inyalo yiero ni pesa ni achule te koso achule kidam. Matini inyalo chulo inyalo timo gimilo ni partial settlement kata full settlement. Yiero koro en mari. Kise diero midwaro nyakwara mogi tilore mana kod pin number mari tise mana tieko chenro mar chudo mar hola mikao kokalo kuom chenro ma iluongo ni Tasi Till Loan mokelwa kanyo kod M-Pesa Business Credit. Gro biashara yako mana kod Tasi Till Loans kawuono kitiyo kod business app mari mar M-Pesa kala kidio *234#. Penjo mara pimna nena ni banka sekawo hola kokalo kuom Tasi Till Loan to aneno ni asekonyora, koro en kinde maduoko hola. Achako gi kanye to atieko gi kanye? Mane penjo mara okinyi masani. Adwa nagonyora kodi chuth ber gi receipt amiye gimoro manyalo konyi nyakora Magajwang' okinyi makawuono kokalo kuom Ramogi FM kar chuny jaluo.
En 17 tok saa 3 mar okinyi. Binjari mtokni kata boda boda, wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendo repewa, wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yud commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425. Wigo. Ng'ato ng'isa ni achiedh nade gi Kiswahili ng'oni nitembea aje. Nitembea aje. Jomo be onge Kiswahili. Koro Pascal Oranga wewa mos jokaba. Wewa mos. Dakika 18 nyakwara Mogajwang' antie kod yot machielo kama gombo ng'isi anena kaka jatich mar sirikal ma osebedo ka gombo yudo yor hola miyombo godo koth mapiyo piyo. Chenro mar My Mobi ikosoted nika mar konyi mar chopo dwachi nyakwara Mogajwang'. En yor yudo hola mokelwa e Ramogi FM ka kidwaro emergency loan to in civil servant. Diana na *531# tindikri mokwongo gimenya kibedgo dongin kipande mari in gi nyingi te payroll number mago kene midwaro nyakwara Mogi. Onge otas mora mora ni ket cookie ka kiana ngoa inyalo ndikuri saa saya otieno, weekends, public holidays. Ndikri mokwongo bang' kisindikuri abro ng'isi kaka ikawo hola ka itiyo kod chenro mar My Mobi. Special dedication to Greening Friends. George Otieno Ajombuta. Eric Komolo Japi. J. Bonyo. Ruth Nyajimo Nyongo. Moses Obonyo. Charles Odhiambo. Ken Muganya Kwar Perez. Engineer Rolex Wasonga Gor. Tuyalinde mazingira yetu, tusikate miti.
kinde